Wachaka chaka TWAK okinyi ma kawuono wadarangane chal mar uchumi to koro en mane kama ntiere kar ka okinyi ma kawuono wajo hawi ni maro wantiere gi jogo mawinjo weche gi mag ochumi gi kuku mare kendo kawuono wadhi bedo kae kod jolony mag weche mag uchumi ma bende achiel kachiel wada bedo godo e studio kar ka mondo mi wabed ane kod TWAK kod gi achiel kachiel ma kawuono wantiere ka nyakura Ramogi Jwang kod CPA Masi Ong'onge ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono e studio mara ma Nairobi kar kae. CPA Masi yawre kendo machiegni ndalo mathoth machiegni Ramogi TV. Yawe Clefas antie maber. Ero kamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro Ramogi TV. Bende kama chielo nyakura Ramogi Jwang wantiere kod CPA Evans Ogutu ka entiere achiel kachiel otudore kodwa e yor Zoom ka entiere county ma Migori. CPA Evans Ogutu yawre Migori chewe machalo nade kendo machiegni chenro. Oyawre ahinya Cleo wachiwo maber e dala ma Migori. Aneno mana kaka koth chwe koyo be ng'ich. Maybe kaka ong'ich Nairobi kone kaka ochalo koni. Koro ndalo ma koyo nitie kata koth nitiere is a good thing nikech ndalo ma koth chwe kama iwacho ni kata kech nyalo dok piny oloyo ndalo ma chieng' rieny ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Kendo wacho ni mana kaka timore pole kaka timore piny. Kawuono wantiere kar ka wada bana mondo warange kendo wanane uchumi ni kaka entiere nyaka sani nyakura Ramogi Jwang. Kama wada bedo go gi TWAK ma milome mano golo odiochieng' manyoro mano kotenore kod en dok piny mano e nengo go mago mag modhi mag diesel kod mano mar mauta mar taya kata kerosene. Ang'eno wanyane nengo kaka chal sani kata ka ngwadhi nyime nengo manyien mano November nyaka December mano ka waneno kanyo petrol odong' mana kama ne ntiere kar kacha siling 217 ka neno diesel ntiere kar kacha siling maromo 208 203 kachiel koda ka machielo mano mar mauta ma bende ntiere mana kar kanyo siling 200 adek bende kama gintiere kar kanyo kod otonglo maromo 6 gigi duto magi nengo manyien mago mag modhi kata mag mauta kama gintiere mopogore opogore ma biro bang' medruok maduong' ahinya mano miyo oganda obedo kod ywak ma opogore opogore. Achako di CPA Masi kaminene lokruoge machalo kamagi iketo gi e pim mane onya bedo mana marumo wang' oganda to duok piny mar siling 2 e diesel kata mauta mar taya tiende nang'o ne uchumi bang' kano semede kod omenda moko mabura ka orango dwe mokalo. Erokamano Cleophas. Kaka nyiche luwore gi gima ne CS mar Energy nowacho, ji mang'eny ne paro ni mo ne idhi medi. Kendo kane gik nyoro nitie jok mang'eny mane pachgi osebedo ni mo ne beche dhi malo. Kata ka bedo ni ji niche pingo niwe kaka mar Kenya ne dhi malo to meke kuonde moko dok piny. Magi wacho ni dhaw ma Israel gi Gaza to kane ne weche obedo matek kaka ne jopiny nosewuok ji tetete no wacho ni dwa accountability ni to bei ni kidhi mede timede nikech ang'o nikech kama Tanzania odok piny bei ma Uganda odok piny ang'o miyo koro ma Kenya ka initim ang'owa dok malo gi gik manowuok mang'eny ni omed nyaka bei mar services me ng'ato nyalo yudo e government nikech king'iyo maber bech mo drives the economy. Gik mang'eny rely on mo, especially kaka diesel gi kerosene. Kerosene king'iyo kaka government mar bottom up nien ne giwacho ni gin gibiro ne ginwa jok mang'o jok man piny kadhi ang'owa idwa ni mondo in fact ne giwacho ni idwa ni ka in mama ma usa lot to government ni ne biro ni koro nengo be ni imbe ginuai ma imbe ko ichak timang'o ichak chulo taxes magima jok man piny gitiyo godo nikech sani en ibwadwa ni ka yen makaji ok timang'o ok onego be ni tiyo godo. Koro kerosene
iwacho ni tiyo godo gi jok man piny to gin tiere nitiere gine moko matiyo godo to DSL emitiyo godo e industries mang'eny kata mtokni ma commercial mang'eny matimo ang'owa ematiyo gi DSL. Koro duoke piny gi siling 2 nitiere pogruok modhi bedo godo ma nyaka beni ma ji nyalo timo ang'owa ma ji nyalo neno. But en mane kaka factories mitiyo kode bei kanosedhi malo ma gimoro tek ndi mondo bei otim ang'o odog piny. To ang'iyo kata nitie kata gimiluongo ni fuel adjustment cost moting' mae king'iyo bill ni mar stima to nitiere ni ka mafuta dhi malo to gine bill ni mar stima be timo ang'owa be dhi malo nikech gitimo ang'o gia factor in gimiluongo ni fuel adjustment cost. Gin kata kaka exchange rate ni kaka wawilo dola gi Kenya shillings timo ang'owa dhi malo. Iyudo ka imbe cost ni to mae ni ben stima watiyo godo mang'eny ahinya gine a factor of production is also itiyo godo mang'eny kaka watimo ang'owa e factories. Koro dok piny siling 2 ni nyalo bedo gi pogok matis ahinya but kane bech gik moko osedhi malo en mana ni gimo nyalo timo ni koro otemo mondo bei moko mondo otim ang'o kik medwe. Be wadhi e festivities. Koro siling 2 ni ka bei moko komedore ahinya to nyalo Kenya nyalo dong' gi pesa mo matis monyalo wacho ni otim ang'owa odhi onyiewe godo. Piny osebedo matek ahinya 2023. To kiwacho ni otek en pogruok machalo nade nyakora Mojong bende manya bedo kae ka warango ema bedo neno lokruoge makamano ka kora kila ne CPA Evans Ogutu mondo mi wane chal mar wach. CPA Evans kama inene dwe mokalo medruok mano mar mauta nobiro kacha kidenyo mopogore opogore. Mano bo oganda petrol no med kacha kod moyo siling 5. Mano mar diesel no idho kacha kod siling 4 kod tonglo moke wiye kanyo kacha kod ka mano mar mauta mar taya mabende no medre kacha kod siling 2 kod tonglo 40 kod 5. Gik matimore gi e kinde gi erokoro diesel kod mano mar mauta mar taya kata kerosene bende erokoro odok piny kod siling 2. Tiende nango iwacho ni omede kod siling 4 ogol siling 2 ne japiny kata ka jalonye weche mag uchumi inyane neyo machalo nade en kwan mane ma sirkal goyo to nyaka oganda bende koro donjo e yweyo mar rusa ma koro siku kochomowa dwe manyien. Erokamano Cleo. Ne wan gi paro ni EPRA, the Energy and Petroleum Regulatory Authority, ne dhi bedo gi paro mar medo nengo mar mafuta kaluwore gi statement manyocha ogol kuom CS marwa mochung'ne Ministry of Energy. But surprisingly gima yudo nengo mar petrol king'iye yudo ko obedo maintained. Manyiso ni factors kata gigo duto mane oketo nengo mar mafuta e dwe mar 11 mar petrol pod gi remain constant. Mane an assumption mowacho ni kaluwore gi policy decisions makoro gikawo ok gine gimomiyo nengo mar mafuta petrol nyalo dok piny kata nyalo dhi mbele. To gichako ging'iyo matut gineno ni nitiere the information makoro gin go makoro nyalo chako duoko nengo mar diesel piny mos. E gimomiyo an gi pacha and na para ni EPRA should be audited. In fact, the legislative arm, mang'yo oversight body mar EPRA, it should be audited mondo wang'e ni adieri gik momiyo gichajo oganda, gimomiyo transfer that cost burden to the common mwananchi. Nikech king'iyo adieri one thing mane sirikal malo timo mane of course ka ng'ato nyalo penja gi pacha gi experience mara tanyalo wacho ni it was not ok nen gimoro ma owinjore mondo mi sirikal okel kendo taxation of the 8% mane gimedo 8% of the VAT on fuel. Lakini nikech mano nosetimore to waseneno ka gini be steadily is increasing. Manyiso ni e dwe achiel kopo ni medo gimoro 5 to e dwe machielo igole 2
What gini medo ga dek, that is the net effect. Koro an kang'iyo, EPRA should be audited, mondo mi onyiswa ni what are the factors momiyo gini ne nyalo mana reduce gi tho. Mondo mi adieri ong'ere kuom jopiny, nikech ing'e ni gini, it is to the disadvantage, it's a net effect mare is a disadvantage to the consumers. Koro an kipacha, ang'iyo ni weche mag mafuta, wanyalo wacho ni surplus, to wachalo mana ng'at moro ma koro dwa umo wang'i ka nosehinyi kabisa. Koro gi sani EPRA onego bed mana open factors mano miyo koro gi duoko bech diesel gi piny matin. Nikech ineno ka sirikal nobire telo pleo. Sirikal nobire telo on the principle ni ne gin bottom up economic transformation agenda. Sani gikelo ni social security and inclusivity. Manyiso ni bottom up en ng'iyo ni jok mangi magini piny kabisa. Ere okang' wanyalo kawo mondo mi ngimagi omedre. Lakini steps makoro gisekawo, policy decision makoro gikawo, especially matimore kata EPRA gi, to koro nyalo miyo common mwananchi kata japiny ma piny kabisa chak bedo gi paro ahinya matut ni be policy gi gin gik moko ma conform to the principle layout mane joko wacho ni bottom up economic agenda. Erokamano. Erokamano ahinya. Kinde ma bende pek mar ngima pod nitiere kar kanyo koro Ramogi Jwang, gin gik mang'e monego bed ni warango, nikech koro ok en moro ma wacho ni omako mana sekta achiel to machielo bende koro nitiere kar kae. CPA Masi akele to kapok adhi e twak machielo mabende odhi bedo kar ka. Pek mar ngima, loso mwandu mopogore opogore kama gintiere. Ochumi chomo kama chalo nade kata ka pono ni weche mag mauta gi ema pod wantiere kar kanyo ngarangi ne pek mar siling kod mano mar dola e weche mag nyiepo mago mag mauta. Sani kama wanene kar kanyo diesel emitiyo godo kata kuom loso puothe, gik mopogore opogore matimore kar kacha. Pek mane ma jogi bende nyalo bedo ni nitiere go to nyabe ne sirkal okwinjgi koso gima sirkal nyalo timo sani ema onge. Jatend piny Kenya wawinjo kata ka wacho kinde mokalo ni ento lwete otwe. Nyalo bedo ni nitiere joma oko ma pono omako wecho mag uchumi ma jatend piny Kenya ok nyal bedo gi teko moro amora mano mar duoke kama nitie kata bere. Ing'eni bech mafuta nitiere atamalo maduong' kabisa ma gin levies madhi ne sirikal. Miyudo ka samoro chiegni gidwa mapogo gi bech mafuta to osebedo kadhi malo. To gima ne sirikal mokalo ne timo en ni ne nitiere gimiluongo ni subsidies mane gitimo ang'owa, mane gichulo oil marketers, jok machalo kaka kembe ma uso mafuta. Mane nyalo paro kaka samoro higa mokalo mafuta nolal kane government pok ochulo gi subsidy gini. To subsidy ni onengo beni owuoke nitiere king'iyo kaka bech mafuta oketi. Nitie gimiluongo ni petroleum levy kanyo endo. Ma king'iyo temo onengo beni subsidy ni wuoke. Moko be nitie migolo mitimo ang'owa miloso godo ndeche. Koro government ni kano biro to nowacho ni gin ok gidhi timo ang'o, ok gidhi timo ohala gi ji matis motimo ang'owa ma jok momeo. Ni ema chalo ni gin jok manyiche timo ang'o mane yudo subsidies gi eni. To koro sani en nikech subsidy ni en pesa ma kare kobedo ni ok gichiw subsidy ni, pesa ni odhi kanye. Petroleum levy nikech subsidy ni onengo beni bedo met gang'owa gi part mar mar wuoke petroleum levy chande. To kwang'iyo ni watiyo gi gine nikech kaka sani ni dola kaka wawilo ke dola gi pesa mar Kenya osedhi malo. To Kenya kae ni gimoro amora mwatiyo godo. Thothne kata chiemo ma wachamo iyudo ni samoro chiemo a Uganda, chiemo a Tanzania. Gimoro amora kata nyaka toothpick iyudo ni toothpick oang'oa oa China. To kang' ne dhi nyiew gini ni gi Kenya shillings. Nyaka itim ang'o? Nyaka idwara idhi lok Kenya shillings e dola mondo kokitim ang'oa
kokinyiew gini en. To dola osebedo kadhi malo ma kane higa mokalo sama kama dola ne apani one ne exchange apani around 118 119 to sane king'iyo to dhi 156 kama nendo 150 between 155 155 kanendo. Koro manendo nitie mokwongo omedo gopwa mamane gi mwasebedo godo gi shida kabisa ni gowi timo ang'o gowi ma Kenya kae ni ma emomiyo watimo ang'o wathagore. Mar ariyo omiyo gik mwakelo ma ji tiyo godo bedo mang'owa mabeche tek. Ma serikali ni higa achiel kaka wasebedo kwa wacho nonengo romo ma omi ji support koka mano to waluong jok mabiro keto gik moko mondo wane kaka wachako timo ang'o wachako loso gige wakendwa. To bende Masi nitie jok manya penjre ka en kinde makare mar wacho ne dier nitie gino miluongo ni economic crisis kata wantiere gi midhiero mag weche go mag uchumi sani mokwako piny Kenya. Piny Kenya osedonjo iye kanyo koso wan mane ndara ka wachome. King'iyo Cleophas to wan e ndara wachome. Nikech nitie gik mwawacho ni economic policies. To kwang'iyo economic policies ma wasebedo kwa keto moko ok onego bene timo ang'o ni kama wantie ni waketo kaka wach medo ushuru ne ji. Nikech king'iyo onego bene ka piny tek to jopiny nigi pesa mang'eny. Iyudo ka iduoko ushuru piny mondo jopiny obed gang'o gi pesa mang'eny e ofuko gi. Koro ka nitie pesa mang'eny e ofuko gi to gitimo ang'o gitiyo gi pesa nieni. Koro pesa ni ka gisetiyo godo to miyo ang'owa miyo economy kendo chako timo ang'o chako dhi malo kendo. To ma watiyo godo en ni chal ni ji pesa nitie mang'eny e piny koro wagolo pesa ni gang'owa nikech wamedo ushuru. Koro what we say mopping up the excess money in circulation which ma ok onego beni nitiere. Onego beni sani eni omi jokenya oyien jokenya no onego beni miyo pesa mang'eny bedi ang'owa ofuko gi mondo tim ang'o to stir up the economy. But jo serikal ok tim manendo. King'iyo gin gi kao pesa irang'owa jopiny. King'iyo kata mana kaka sani eni interest rate magimiyo jo kaka nyiew bonds en malo kabisa matiende ni gidwaro ni mondo gitim ang'o gikao pesa kuom jopiny ma ok nyal onge kama nose achieve ni koro ni it's going to start the economy. Mano gitiyo gi economic policies ma onengo bende gitimo ma to gitimo mae. To bende kopogore nikech wambe wang'iyo ni siasa nitiere percentage nikech king'iyo ni magi economic policies mwaketo in place but wasebedo ka what we say we are holding the political factor constant. Koro manendo miyo be nikech wan kaka jotend uchumi wang'iyo ni okay ki iketo kaka mane giwacho ni government to government nyiewo mafuta manendo nwawacho ni ka ginyiewo mafuta government to government ne en reason ni mondo timang'o oweye dola oyude thuolo nikech king'iyo dola midwaro mondo nyiew godo mafuta en atamalo 40 ma dola te midwaro Kenya ka nitiyo godo. Koro mano ka nosud mbele nyaka September to niyudo ka ne dhi timang'o ne dhi duoko dwaro mar ang'owa dola chien. Mano nengo be ni duoko ang'owa duoko bech exchange rate chien. But instead exchange rate ma Kenya shillings gi dola notimang'o nomedo dhi malo. Matiende ni kaka wan wang'iye nopogore. Nitiere gima ne ok wa consider ni there were political factors at play. Yes. Mama nendo kendo kata sane kata watem manade
nitiere gik mwabotimo miwacho ni okay, these are the economic policies moket ni onego bene duoko piny, duoko ne japiny ngima piny to tek. Onego an gima wacho ni onego beni serikal ni ong'e ni en ang'o Kenya ka onego wachak loso gigewa kendwa. Sani eni king'iyo the cost push inflation pok odhi malo ahinya kata kane bech mafuta odhi malo nikech wan gi chiemo. Sani wawacho ni El Nino pesa no nyicho jogine kama owacho ni nyaka jo Nairobi onyiewo speedboat Nairobi kain. To environmentalist ama jogi ne bonyisi ni bang' El Nino nitie gimiluongo ni La Nina. Sani onge ng'a wuoyo kuome. Ni to La Nina ni wadhi timo, ang'a dhi timo bang'. Ikruok mane nikech La Nina ni chiemo dhi bedo kok watimo ang'o ok wayudi. Sani ji en mana ni El Nino. Nonengo be ni iko jopiny mulos chiemo ma kan chiemo moromo kata ka en higa achiel kata ka en higa ariyo. To kaka wagine bech ka en La Nina ni dhi biro bang' El Nino, bech bando dhi bedo moloyo 200 kaka watimo ang'a kaka nyiche wanyiewe. To be kata ko ang'iyo ni nyiche wan gi State of the Nation address manyiche president wawacho ne giikore ni mondo wachul Eurobond kapok ochopo. Mong'eni mana achiel kuom wechego mag gope kata omenda moko bambe ne nitiere oko kacha. Ng'ena ng'abi e weche e chal mar piny Kenya ka jatend piny Kenya nomule ang'iera mana mondo mi adhi ane kaunti mamigodo winja ne pache wechegi mago mag osuru kaachiel koda ka chal mar uchumi bende CPA Evans Ogutu. Sirkal temo matek ahinya mondo mi ojuoga ne osuru kuom mwandu mopogore opogore. Dibeni mane yo kende ma nitiere godo mar bero uchumi pacho ka koso ginene bero uchumi ni en osuru koso iwacho ni gin synonymous gichalre uchumi kod osuru kalure kod sirkal Kenya Kwanza inene yo machalore kaka jalonyo weche mag osuru nikech oganda koro ywak osuru koro donjo nyaka payslips ane tin ahinya ka ng'ato yude. Erokamano Cleo, kidwa ng'eyo ni uchumi dhi maber kata uchumi dhi marach, nitiere weche 4 ma nyaka ing'e. Mokwongo ing'iyo gik miluongo ni interest rates. Nitiere government securities, iluongo ni government premium instruments, machalo kaka treasury bills and bonds. Kiseneno ka sirikal sani chiwe percent moro ma very abnormal, interest rate mare is about 16 or 18%, manyiso ni the net effect kata commercial banks bro charge interest rate yo mamalo. Ka treasury bills and bonds that rate manyiso ni commercial bank bro kete almost interest rate mar 24 kadhi mbele. Mano is a yellow sign economy. Manyiso ni interest rate is a real factor. Manyiso ni economy no okopa no dhi maber. Oseweyo green sign ochiko yellow mochiko mana red. Mar ariyo, ng'iye ni free fall of shilling mana kaka nyawadwa osewacho ni. En gima dok piny the value mar shilling wadok pinya significantly. Chon nyocha ochake kata maybe 14 months ago, 13 or 14 months ago kane jogi kao telo. And then they got an economic transformation and they donjo. You look again in about 118 or something, and then 155, 150. Manizoni there is a free fall. Manizoni economy no, or kode maber. Kichaki inflation. Inflation, in the food-led items, inflation is a bit stable. Manaka kose wat nikech pod wan gi chiembwa, nitiere production momedore. And then the subsidies, mane sirikal otemo introduce bomedo chiemo, machalo kaka mag fertilizer. But non-food-led items, machalo kaka petroleum products, ilo ka inflation ni malo kabisa. Manyiso ni economy no, ok en economy ma ochiko kama ber, en economy mara is a bit unstable. Kichaki ng'iyo the giant in the house, ushuru. Ushuru kaka sirikal osebedo kaka chajo jo oganda wa, ok en ushuru moro mosebedo kanyalo miyo wa purchasing power.
wanyalo wacho ni the purchasing power kata teko mar nyiewo gimoro, mar oganda nyiewo gimoro odok piny. Manyiso ni pesa manie ofuko koro dok piny. Ka pesa pesa ni mar ofuko dok piny, nitie gima gitimo. Mokwongo, oduoko teko mar nyiepo, mar dwaro gimoro. Manyiso ni demand mar gino koro dok piny. Ka demand odok piny, manyiso ni kata industries maloso gigo, be koro biloso gik moko mang'eny maonge ng'ama nyieworego. Manyiso ni production kata gini iluongo nang'o, low production be koro timore nade, odok piny. Alafu gino kosetimore kamano, manyiso ni jowa be mane tiyo e kembnigo be koro tije manyo gitimo kanyo koro timore nade, orumo. Manyiso ni unemployment koro nitie. Wherever you are on, kata seche duto midonjo ofuko japiny, onge agani formula mane ma advisors nyalo tiyo godo mondo mi giduok economy ni back on track. Koro an kade en pacha, dan nyalo wacho ne sirikal ma piny owacho ni gi rethink kata gi overlook issues mag taxation on fuel. Fuel no gi review ni be is it a good thing mondo mi gi med ushuru e nengo mag mafuta kata gik moko te ma relate gi mafuta. Nikech adieri kitimo kamano, tidhi affect gik moko mang'eny. Well, kaka president ne wuoyo, no wuoyo with a lot of hope. Wayie hope duto te, lakini strategic way mwanyalo realize go hope no, temo kwane ka en gimoro ma realistic. Koro mane mwatemo wacho ni adieri kaka sani, mana kaka nyawado nosewacho ni embo sechako ng'iyo ni nitiere gik moko ma are factors outside the economy ma affect gik ma chalo kaka nengo mar mafuta. Isefwenyo ni lweny mag Israel gi Gaza, kata ichake fwenyo ni lweny mar Russia gi Ukraine, kata any other factor outside bro medo nengo mar mafuta bedo malo beyond your reach. Then ine oganda ni gima in go in control. Koro kichaki medo ushuru kendo mamalo, nikech mane medo mana inyo economy kar gere. Nikech mane mwacho ni erode the purchasing power mar oganda. The cost of living mwacho ni onge kaka inyalo wacho ni end of it ni ibro stabilize. Onge kaka ibro geng'e, nikech noula wuok kaka chia, koro kena chia ochiko oula. Okoro bedo oula moro maduong' mabro tamo watimore nade, mabro tamo wageng'e. Erokamano ahinya. Aya, erokamano ahinya. Mago paro maliw nyakoromo jong dong dakari okende to wakaw yweyo masani nyakoromo gi jwang kapod wantiere karka na paro mana ntiere ka kod jolonyo weche mag uchumi. Wadhi mana nyime kod yudo paro mopogore opogore ka ntiere ka. Ote bende ioro nyakoromo gi jwang sani. Ang'eni ntiere ote mathoth ahinya mantiere karka. Nang'eni ka ng'aduogo ang'asomgi mana bang' yweyo makawo sani. Yweyo masang'wen bang'e ka ng'ochopo kar kanyo ang'waduoga kod mathoth. To penjo moko po ntiere karka. Mabang'e ni CPA masi nitiere ote modonjo karka. Okokonwa nyinge to wacho ni aya Lanina to koro bende en mane. En bende odhi inyo oganda koso mano SMS line modonjo karka. Ang'ina duogi penje ikona ne oganda ni koro kama ntie ni kroko ne bed ni chal nade mane kinde mantie kanya koro mo jo odoko mathoth kotingo nyaka ywak mag jodolo mag din kopere kachel koda ka jodolo kod riwruoge mag kanise mamoko kaluwore kod pek mar ngima ma bende koro oganda nitiere godo. Kik idhi mabor, sani koro wakaw yweyowa mokwongo e chenro mar mbaka oromo. Ka oduogo twak dhi nyime. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow! Umekuwa ukijipanga na Viusasa? Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni.
uko single, hapana, uko single, yuko wapi? Je, yuko single? Ukitaka kupata sikiza kodi ya uko single, tafadhali bonyeza *811*340#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Honestly, my prevent going from you don't get my dear. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano gololo molos go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni Parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa tich adek saa adek otieno kik bai. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikia je uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nikaselect 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet. Nyokora mogo jong waseduogo yo bosi tieko sane ntiere paro mathoth penjo mathoth mapontiere karka angeni sana ngakale ne ote mabende usibedo kacha kawuoro mago ote modonjo kacha e mbui mag Facebook koda ka SMS kendo wacho ne mokwongo cha ntiere karkanyo ajero nyakwar ouro watching live from Kisii maisha to pod tech waketo mana lamo gi kwe erokamana ya jero lamo ber kwe ber Walter Ocho wacho ni uchumi ma Kenya kai ni malo wacho ni kaso ka ero wacho ni ka Kithure Kindiki bende koro koni kao pesa yobok biro miyo wan jo Kenya wabiro keto uchumi marwa bedo maber nikech wabiro depend on our own without borrowing money outside. So wacho ni bende koro okia ni jo piny to koro paro nade e wigi duto ko wacho ni jo Kenya mano kama piny Kenya bende ochopo. Wacho ni we can't agree with that because of the one whom we call president is making a lot of treaties watching with other countries and thus will increase highest cost of living, and for now allow me to say oriti. Okay, kikidhi mabor pod wantiere kodika mano mar Walter ote machielo mano mar Morris wacho ni Cleophas uchumi wachne rach sana e piny Kenya. Macber wacho ni Makaber to nego ker obed gi chuny mano madok chien ne ngima dhano wadgi. Onego ochiw order mano mar duoko bech mauta piny nyaka $200 nono. Kaber wacho ni kaber ni odwa ni okony jo Kenya adieri order makamano nyalore angeni ang'o duoko kae
mopogore opogore. Erokamano nyaperi Ogutu. Nikle uchumi pek makata watimre onge gima tek ma ji gwonyore mana gi pado awuoro. Ero ote nochopo kanyo, mano ote maraperi. Francis Omondi wacho ni mar gota lo. Cleophas Musnawelo adieri makende ni uchumi ochomo bur muok kendo mbemore to waneno. Nene wacho ni nene wayiero jatelo kata ne wayiero mana jodong' chien. Ero ote mogik Injinia Lazaro Kanyambok wacho kanyo ni wantiere e situation ma kisungu luongo ni economic crisis. Mano koro erach timo gik moko ka irwako nyiego kod bad attitude. Uhuru ne ong'eyo the consequences mano mag yiero inexperienced administrations. Ero owacho kanyo kendo ni sani president winjo matek. Pek ma oneno ubiro po mana ka okawo ndege ma one way ticket modhi kabisa. Gini okiyot. Owacho ni kata mana Uhuru ne dwa weyo second term. In nyaka gi Uhuru second term. Awuoro. Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Erokamano nyakuom ote mari ochopo makare. Achako dimasi. Pat joneno kaito bang'e tie sigana mabende ong'awinja ne kar kae. Pat jopiny nyalo bedo ni mai gima jopiny winjo, to jotelo bende nyalo bedo ni mai giwinjo gima opogore gima jopiny winjo sani. To lokruoge ang'o momiyo gitek ahinya chopo kare winjo mano mar order moko nyalo wacho ni ero. Order ni koro okete, koro oganda ochom kanyo. Jopiny to winjo matek. To gimachiel ma Kenya ka wan godo maber ni wan gi space ma wuoyo, freedom of expression, media ma wabe wasekawo okang' ma media wacho gik ma ji wacho gi giwinjo, ok ni ok giwinji, gichope itgi. To wawacho ni kawo pesa kuom jopiny to kaka tiyo gi ushuru ni omedi ok nyal bedo marach ahinya ka ni nitiere kaka nikech king'iyo nitiere kuonde ariyo mag economy. Nitiere what we call the revenue side and then nitiere the expenditure side. Koro konchiel en kaka wachoko pesa mwayudo. To en komachielo en kuma watimo ang'o, watiyo gi pesa ni eni. Koro kata wachok pesa mang'eny manade ir jopiny, to pod watiyo gi pesa ni eni e yo ma ok ber. Pod wadhi beda gang'o atonga motuch. Tiyo kode moyo mok ber en mane. Gin dino rode mago mag mibadhi koso gin yore mag nikech wacho ni tiyo kod omenda jolony weche mag omenda kata osuru kata uchumi ka oleronwa wacho ni ka ola ok rach kaka itiyo kode mok ni kare. Debe ni sirkal ka ola kata pinje maoko kata osuru ma ijuogo ni titiyo kode yo marach machal. Tiyo kode marach ni en mane. E yor mibadhi koso magement. Ing'eni Cleophas, king'iyo gimomiyo wadhi wakwayo pesa oko en mane ma wantie godo kotimo ang'o ok oromo. Sani eni to bosebedo kwa wadhi wakwayo pesa oko nikech ok wanyal chulo ang'o, ok wanyal chulo gope kaka timo ang'owa ka sagi ochopo. Koro wadhi wakwayo pesa oko ni mondo watim gang'owa wamed wachul godo gope nikech pesa ma king'iyo kaka pesa mwachoko sani eni nitie madhi ma ichulo godo mshahara gi gik ma iluongo ni recurrent budget. Monengo beni ka diere konengo beni pesa mwachoko nwatiyo gi moyengo atamalo 38 mondo tim ang'owa mondo chul godo mshach jotich sirkal gi pesa ma sirkal tiyo godo. But sani oingo manuendo. Koro matiende ni pesa matis to gowi be wantiere godo masani eni siling achiel ma Kenya achne kuom siling 10 ma Kenya 68 dhi chulo ang'o, dhi chulo gowi. Modong' chulo mshahara. Onge gimwa dong' godo mwanyalo timo gang'o, gimoro amora. Kochuno nwa timo ang'o nikech
nitiere ok nyal romo ko chuno ni wadwa timang'o wadhi wakao ola to kane wanyalo bedo ni wanyalo choko pesa ni to watuonwe kaka jo Kenya ni watimang'owa waduok expenditure wa piny ng'ato nowacho gimoro ni chieng' wuok tich ne en chieng' mane ji pidho yien koro pidho yien ni yudo ka CS achiel odhi Nyanza opidho yien achiel ochako odhi Nyanza kaunti achiel opidho yien ochako odhi kaunti machielo kasto odhi Nandi kasto ochako odhi Mombasa king'iyo pesa ma CS ni otiyo godo gi yien achiel mopidho ni pidho yien to ber nikech wang'iyo ni bang'e wabiro wacho ni wadwaro carbon credits monego bed ni chulowa mago endo to koro watime cost mane magi gik monego bed ni watimang'o wang'iyo CS ni kano dhi gi niyudo nodhi gi helicopter noseor driver gi mtoka mbele ko magi gik ma wawacho ni onego bed ni wadwa timang'o wadwa wakwayo pesa oko ni mondo bed ni wabiro wachopo godo kumotimang'o kuma wareme mano konego bed ni ber nikech kaka serikal kawo pesa ir jopiny nikech sani twasewacho finance bill no osekalo mwaseyie pesa ni onego bed ni timang'o onego bed ni pesa ni kakitiyo kode ng'iyo to be economic policies bonyisi ni kimedo ushuru ne ji ni dwa kawo pesa mang'eny kuom jopiny ibo yudo kama ichoko tis nikech ji dhi timang'o gibedo gi pesa matis e ofuku gi koro ok ginyal timang'o ok ginyal tiyo gi pesa ni mang'eny kaka ne timang'o nikech kakitiyo gi pesa mang'eny e kaka serikal be timang'o be yudo pesa yore mang'eny king'iyo sani kaka gimedo kaka gik mane gimedo kata nobed ni dowo nochunge kamano endo ma gichak gitimang'o giduoko moko piny king'iyo kaka IDs kipande mane giketo ni ng'a kwayo ID mokwongo en Sh1,000 ng'iya nena nitiere jok masani nitie nyithindo 900 gi 30 gi wiye moko kanyendo mane tieko form 4 madhi tieko skul sani eni jogi eni kiwuok ni onge gima mama nyalo timo Kenya ka kionge ang'o kionge kipande madhi chuno ni ne gidhi timo ang'owa nyaka gidhi gi kwa kipande mama no kende king'iyo kaka sani ne giduoke Sh300 mane nyoro kane giduoke dhi miyo pesa mane serikal ni onge godo magidhi kawo kuom jopiny ka gitere i serikal en $270 makadi ne en chon to ne odhi bedo $9 kane en Sh1,000 to pesa ni igole ir jopiny nikech kaka ka in gi nyathi mane gini dhi miye ni ma pesa dhi tim gang'a dhi mondo ikaw go ID ni gima nyathi monyuol Kenya ka onge gima inyalo timo kata madhi e mbalariany dhi chuno ni nyaka itim ang'o kata mondo iyud loan ma HELB chuno ni nyaka ibed gang'o nyaka ibed gi kipande serikal dwa ni gima onego to gichoko pesa kendo giyudo pesa maber en mani koro kaka king'iyo mar jo Kenya Revenue Authority bonyisi ni gine giodok piny nikech expenditure chuna ni nyaka koro madhi achulo no chuna kaka ma kipande nyaka timang'o nyaka chul kanyiche ni ichamo mkate 3 gi nyithindo kaka nyithindo lowo sani eni iduoke piny idhi chame achiel kaka mano timedo gang'o imedo gi rabuon gini ko ing'e ni mano duoko ang'owa duoko pesa mane onego bed ni giyudo e processed foods kaka mkate chande dok piny yes ko mane miyudo ni king'iyo adier gik matindo matimore at household level gi ema kiyudo kimedo gi mang'eny to timang'o iyudo ni ushuru chande kaka nyiche gi project ni gidhi yude dhi dok piny
Koro serikal ni gik magitimo iyudo ka ging'iyo ahinya ni onego wachoki gichok pesa gini. To be watim ang'owa, be ging'iyo kaka onego be ni pesa ni gitiyo godo. Awacho ni chalo kaka ng'at ma ok ipuro mang'eny, ipuro matis. To ing'e ni en gi nyithindo adi? Nyithindo 5 kata 6, nyithindo be chiemo maber kabisa. Koro ipuro puodho ma ok chop kata eka achiel, iyudo gunde 2. To kiseyudo gunde 2 ting'eyo kaka ng'a wuoyo kata ng'a miyo, ing'eyo ni ichamo gunde adi? Ichamo gunde 6 e higa achiel ma bando. Donge dhi chuni ni nyaka idhi many gunde 4 motimo ang'o modong', nikech nindo to kibi timo ang'o, ok ibi nindo kech gang'o gi nyithindo. To ka de bedo maber titimo ang'o, inyalo paro ni ayudo gunde 2. Nitie kaka wanyalo stretch gunde 2 ni mondo kik wadhi watim ang'o, wadhi wakwa gunde 4 kata kwayo to akwa gunde 1. Ber. Iwacho ni mane paro mabende nyalo konyo oganda e kinde ma wantiere sani nyako Ramogi Jwang'. Jesigana kotene kod chal mag budget mano mabalang' mabende nyako Ramogi Jwang' nyaka sani mano komiti mantiere od bura mochung' rango budget nigi paro ma opogore kata ma jo Kenya bende nyalo bedo gi penjo ni koro ka gowi ma piny Kenya ntiere godo oseromo trilion 10 gi wiye, tiende nang'o kama wantiere kaka oganda. Ojane sigana ni molos no kod nyawadwa Chris Owino kato bang'e mwadhi nyime. Ka oloso kod jofwamb weche bang' tieko romo mage kod jokome mag komiti mag od bura ewi budget mambalang' mar 2023-2024, jakom komiti mar od bura mochung'e loso budget Ndindi Nyoro oyango ni gope ma piny Kenya nigo sani ochung'e trilion 10.2. Government data, the last one I checked in the central bank was 10.25 trillion Kenya shillings. However, I must say that has marginally increased because by that time, the dollar was not trading at the current level it is trading at in regards to Kenya shillings. So our debt is, we can say it's higher than 10.25 trillion Kenya shillings. Kaluwore gi kweth mar Ndindi Nyoro, gichano medo omenda mambalang' maromo bilion 200 e budget mar hikomo mar 2023-2024 mar chulo gope, bero sekta mar pur kaachiel gi mano mar somo. The essence of these supplementary estimates is that we are revising our budget upwards by a tune of around 186 billion so far, and with a few additionals that we may end up incorporating, we'll have additional expenditure of around 200 billion at the end of the process. And this is on top of the 3.744 trillion budget that we read earlier in June, which was 3.744 trillion. That is now being escalated to just around 3.95 trillion Kenya shillings. Nyoro yango ni gope mag piny Kenya medore gi bilion 450, thuolo moro amora mateko siling mapacho kae olwar ka ipimo kod dola mar piny Amerika. Anytime our Kenya shilling loses by 10%, and it has lost by 20% this year, a variation of the Kenya shillings to USD by 10% adds to our national debt 450 billion Kenya shillings without borrowing a single shilling. Kopogore gi chulo gope, medruok e budget mambalang' dhi bugo migawo mar pur kuom keto negi omenda maromo bilion 8.25 mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo e chak higa manyien. The other very critical element why we had to revise the budget is because we need to capitalize other very important sectors in regards to Kenyans. One, we are adding 8.25 billion Kenya shillings into fertilizer subsidy. We are capitalizing our fertilizer subsidy as we aim the long season where the planting will be done anytime before the close of this financial year. Jopur mag niang' mosebedo ka bandho kembe gi kuom thuolo malach bende nyalo bwonjo nyaka e bengi bang' komiti mar Ndindi Nyoro keto negi tenge omenda maromo bilion 1.5 mar miyo gi chudo. The second provision that we have made in this supplementary is that we have added 4 billion shillings into coffee cherry fund
it goes into assisting the coffee farmers across the country. The other element is that we have put in money for sugar farmers, majority of whom are owed colossal amounts of money. We have provisioned over 1.2 billion Kenya shillings that will go into paying farmers in terms of arrears they are owed across the country, that is sugar farmers. E sekta mar somo, omenda maromo bilion 5 ibiro tiyo godo e siro skunde mag sekondar madundo mag JSS e gero klese. To make sure that the children of Kenya continue to go to school uninterrupted, we have been able to capitalize or to add more money into our JSS capitation, that is around 5 billion Kenya shillings on JSS. We have also been able to add more money into help and to also capacitate the new university funding model, making it a reality. Ponono ne jo od buro puodho budget mambalang kaka ochan kod kweth man Ndindi Nyoro, kwan makamano dhi ting'o malo budget mar hikomo mar 2023-2024 nyaka $3.96. Pod oko yangore ni piny owacho dhi golo omenda makamano kanye, gino makelo luoro ni sirikal nyalo dhi nyime kod juogo jopiny osuru mamalo e siro budget no. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya, nikoro moge jo mane chal mar wach. Akiana jadutra sani koda CPA Evans Ogutu, mano ka intiere county ma Migori. Kama bende sani waranga mae sigana mantiere gope kama Kenya osichope nyaka sani romo ya trillion 2.25. CPA Evans machiegni kendo e TWAK matielo mar ariyo mano mar mbaka romo. Nitie paro mag jopiny bende mantie kar kanyo mang'ida mulo mula sani ka ng'iduoko penjo machal gi mae ka wantiere thuolo mag tiyo kod omenda mabalang kata wacho ni supplementary budget makoro iketogi. Nitie kuonde moketgi, nitie moko bende moket tenge madhi bedo kacha ka jatend piny nosingo ni kapok ochopo giko mar higa Eurobond onego bed ni ichulo. Macha mantiere dola mathoth ahinya, kendo kama ibet kacha ka irango mae chal mar wach chulo gope kod keto moko e tije moko mag sirkal. Wabedo gi thuolo machalo nade e kinde mantiere rodo kapok watieko higani? Pero kama na ahinya Cleo, budget mar Kenya king'iye kaka ilose wanyalo wacho ni en gi migawo 4 ma very important. To chutho kama inyalo yudego makare kata kama inyalo yudego oko en at formulation stage. Anyalo wacho ni budget king'iye kaka itime en gi migawo 4. Achiel ne budget formulation. Sani ema koro ikawo views mag oganda, ikawo from policy finance, gik ma ginyalo timo gi pachgi duto gi paro maro mar sirikal. King'iyo approval and implementation gi audit, magi duto timore tok formulation. Formulation ka eminya yudo go budget e yo marach, eminya yudo go budget e yo maber. Omiyo an kaluwore gi step ma sirikal mar Kenya Kwanza koro kata sirikal ma piny owacho koro kawo mondo mi ging'igo ni areas mage manyalo miyo economy wa ok dhi maber, ging'iyo ni gin gope. Adieri nitiere, ing'eni gowi kikawo in dollars, in Kenya shillings, ka nitiere change kata kaka ibedo gi deteriorating shilling kata kaka nengo ma shilling medo dhi piny, kaka gowicha kata ka onge gimitime kaka gowicha medo medore. Omiyo ka gikawo policy step mar chulo gope, anyalo kawo ni an noble step mar restoring economy, nikech adieri kokong'iye migawo malach en economy machalo gima nyalo lwar. King'iyo step mana president okawo State of National Address manyo otimore tich ang'wen mokalo, wacho ni lieko ni nitiere gowi mar Eurobond monego bed ni bedo due by June next year, kata dwe mar 6 higa manyien en gimoro $2 billion, to wacho ni kapok oromo dwe mar 12 kata kapok dwe mar 12 rumo, bro yudo ka gisechulo $300 million kigoyo ipogo kuom $2 billion, wachalo gima president wacho ni about 15% mar gowi ne dhi chul. Ing'eni gima nyaka wapenje ni how realistic
will it be mondo mi koro make sure ni 85% ma bro fall due by June cha wayudo ni nikech ka wapakore kata ka wawacho gi chir ni koro to wadhi chulo gicha to gima wawacho ni wadhi yudo nyaka December. Ing'eni sirikal ni osebedo e power for over 14 months. Tema giwacho ni koro sani to wanyalo chulo 15%. Koro months modong' gi apani ni tin molo months ma gisebedo e loch. Omiyo kok wang'iyo realistic measures ma sirikal nyalo kawo mondo mi gope gi ochul godo, to economy biro bedo mana ni pod nigi problem. Koro an kaparo ni en sirikal sani ma wanyalo luonge ni sirikand jiw dendi, nikech gimomiyo waluonge ni en sirikand jiw dendi en ni kama koro wadhiye te matek molo kama koro waaye. Omiyo kok wakawo steps kaka oganda kaka sirikal boko ng'iyo measures ma ginyalo tiyo godo mondo mi gichul go gopegi, pod wadhi bedo mana problem. Kichako ing'iyo kleyo matut, ing'iyo ni operationalization kata mondo mi sirikal oti gi pesa, gipogo pesa mitiyo godo e kiwango adek. Giwacho ni pesa mokwongo ibiro tigo e chulo jotich mar jopiny ma giluongo ni personnel expenditure. Mar ariyo, giwacho ni nitiere okang' mar pesa mibiro tigo in operations and maintenance. To mar adek en mar development. To king'iyo kata mana at county level or even at national level, ibiro ni sirikal oketo ceiling mar pesa ma onego gitigo. Ibiro yudo ka giketo ni at least 35% onego dhi e weche mag chulo jotich. At least 35% onego bede operations and maintenance. Tiyudo ka development dong gi pesa matin. Gima sirikal onego review mana kaka nyawadwa no osewacho, operations and maintenance adieri kidwa keto 35% to develop gige 30%, pod ibedo mana gi shida nikech mane kama kelo wastages. Emi wacho ni at what cost are we doing this program? Watimo tree planting to operations and maintenance expenses mag jogi to chal nade. Ibiro yudo ni pesa duto midwa tigo e process oingo bech yien no jadi 100. Emomiyo sirikal nyaka review the wastages manitie, the loopholes manitiere, mondo mi ceilings moko magiketo ni operations and maintenance obe 35%, personnel obe 35%, to gi development dong gi pesa matin. Mano kapani is a good strategy ma sirikal biro ng'iyo godo ratiro mar chulo gope. Mogi budget king'iyo malong'o, budget nyocha ineno ka budget kanyocha obedo pass en about 3.6 trillion. Tiyudo ka nitie fuok manyocha giwacho ni they are not able to fund. Mano gima ok able to fund manyiso ni pod en mana hola. Depo ni sirikal review ane issues mag hola mondo mi wa cut down the budget to what is realistic than gik moko ma pod biro medo wa mana hola. Nikech gima osekonyo gi sirikal masani, hola ka ging'iyo mani pesa ni, the only mechanism ma gitimo matut en ni gini duto kaka wawacho ni en hola, kare en hola ka wuok ofuko kuom jopiny. To kigolo ofuko kaka gi continue to erode pockets mag jopiny, to eka economy ni biro medo bedo marach. Erokamano. Haya. Erokamano ahinya CPA Evans Ogutu lero makare. Ina koro mondo wakaone pat jopiny aduogo ira CPA Masi Montego studio bende kine mabiro to jopiny wacho nade e county ma Kisumu. Millicent Adhiambo nitiere kodwa kachiel kendo koro sandane mondo mi ochoka ne pat jopiny mano kama nitiere kar kacha omanyo gi kanyo achiel kachiel ka nitiere county ma Kisumu mondo mi ang' otudre kodgi kaeto bang'e ang' wayudo ne thuolo mano mar tudre kode. To mana gi sani adana atudra kod Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo oyawre county ma Kisumu uchiewo e yo machalo nade, to sani bende wanyayudo thuolo mano mar winjo ne pat jopiny ka nitiere kanye county mano ma Kisumu ni gindo giwacho nade kotenre kod chal mar uchumi e pacho kae. Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e county ma Kisumu kaendi ka wuok e alwora ma Kikomi kotenore kod wach mar uchumi olwar pacho kaendi. Mano bende mbaka mwada goyo gi jodak ma Kisumu kaendi mondo mi gigola ne pachgi kotenore kod kaka giparo ni uchumi chalo nade, omedo ridore koso ngima chalo nade. Abutera achiel kachiel ir jopiny mondo mi gimiwa pachgi, ginyiswa ni to weche mag uchumi gi endi gin ginyalo wache nade kaka jopiny ma bende wan go kaendi. Machiegni ibo chako gi nyinge ng'ena kamera amako ni mai mondo nyisa ni ang'o minyalo wacho kotenore kod kaka uchumi ma pacho ka chalo, omedo lwar, uchumi ma Kenya kaendi medo kethore koso nang'o?
mokwongo an iluonga ni Jared Odongo. Uchumi marwa mar Kenya bedo mapek sana sana. Ka wang'iyo pinywa mar Kenya kaka wan jo boda boda, wan gi chandruok nikech bech mafuta oidho malo, to onge chiemo ma customer nyalo yie ni no be yodwa mana ne dhi kode kaka piny dhi. Makiwachone ni bei pek omedie gimoro koni ni kata an bedo pek ora. Koro waneno ka Kenya kelo pek moro mok nyalre kodgi ma wantie sani. Moloyo gi wach petrol mar Kenya. Kwayo ma wan godo wakwayo ni sirikal onego parwa odwoknwa nengo petrol chien mondo mi Kenya obed gi kwe, wayud yot kuom konyruok. Ero kamano ahinya machiegni. Inyalo wacho ang'o wi pek mar ochumi? Ochumi sani medo lwar, sani medo siko Kenya piny. Inyalo wacho ang'o gi kamera chagi nyingi? An iluonga ni Siwa Philip. Gima wacho koluwore gi uchumi mar Kenya masani, wasebede Kenya ni higni mang'eny mokalo chien. To ok wasenene kama nikech jotelo ma wan godo sani ok odewo jo Kenya. En nodonjo kanyo e tok dhot kar mondo ti kodwa maber to omedonwa ngima matek nikech kata mafuta e gimoro amora. Mafuta no omedo nyaka sani kidhi nyiewo kata lot kata mogo ok inyal nyiewo pile pile maromo ji e ot. Iwinjo. Kata skul koro oridore ma kata kiyud kaka ipuonjo nyithindo e skul ok yot. Koro awakwayo mana ni kaber to o subsidize nwa gik moko kaka ne timre chon. Ang'o momiyo sani ok nyal timore kamano? Nikech sirikande mosekadho ne subsidize gik moko kaka mafuta, at least japiny ok ne yude matek ahinya kaka koro sani. Machiegni ninyalo wacho ang'o kotenore kod ngima uchumi ma Kenya kaendi? Ng'iya kamera. Manyalo wacho gi nyinga iluongo ni Eric Godhiambo. Ngima ma sani to tek ahinya, wan kod wach mar pikipiki loan. Wan matek sana. Kolingana gi mafuta, wanyalo mafuta kata mana lita achiel to ok wanyalo yudo kaka wanyalo loso godo pesa maber nikech wan e siling 500 400 to wadwa chul loan, wadwa kod nyithindo nyachiemo chien. Koro ngima masani tek. Koko sirikal matiyo sani otemo ng'iyo wach mafuta. Mano gima nyalo wacho. Kamano nyamachiegni nyalo wacho ang'o kotenore kod pek mar ngima sani? Omedo lwar uchumi mar Kenya koso? Chagi nyingi. Ati nade? Awacho ni life dong tek kech mafuta kaka mafuta yi life tek chumi be kwelo kaka omed ni ko ng'en mumed be tin anti luongo no duo. Ero kamano machiegni inyalo medo ang'o e wi pek mar ngima omedo lwar ochumi mar Kenya koso? Gima nyalo wacho ni piny tek sani, wan kod pikipiki mwachulo mag loan, fuel be omedi malo, koro kata watiyo to ok wayud pesa dok e fuel tek, koro sirikal chal makawo pesa wate chak duoko, koro onge gima wayudo omiyo ngima to tek mondo sirikal marwa omanyare rieko moro ma ginyalo duoko godo ngima piny. Mane gima nyalo wacho. Ero kamano nyamachiegni madhe aneno kia wero kaendi. Sani waneno ka uchumi mar Kenya medo lwar piny katenore kod weche mag pek mar ngima. Inyalo wacho ang'o kaka ja ohala ngi kamera chagi nyingi? Anyako nyinga Sara Tieno, nyaka sumo kadawa. Ngima tek sikul, mogo, chiemo tek te. Sara neno kia wero, kipimo ka ni wero chon gi sani, inyalo wacho ang'o? Mena becho medre, ani mane 400, ani go 600, ani go 600, okuok kata. To chon ni waro marom kama pesa 400. Koro inyalo wacho ni ochumi medo lwar pesa? Either. Ero kamano ahinya. Machiegni katieko. Chagi nyingi, pek mar ngima inyalo wacho? Nyimba en James Ombima Onyango. An gi kaka neno piny ok dhi maber ahinya nikech sani wachal jok ma itiyo tichamo to giminyalo timo godo bende onge. Nikech kata king'iyo kidhi nyiewo bei ma kata mar mogo kata ng'ono. An adongo ka mogo skari kwota nwanyiewo siling 25 kata siling 30. To ka nwang'iyo sani to gini owuok from siling 30 mochopo siling 65. An kaka ngima to dhi marach kabisa ma kada ka nyingi anawinjo ka rais wacho ni mogo mogo kilo 2 en 140. To an ka dhi e supermarket ayudo ka mogo en siling 200. An nobwoga kabisa. Koro ngima to dhi marach. Sirikal ongino wacho chumi mar Kenya ohingo wajo piny. Gini tek. Ka tieko inyalo wacho ang'o? Ero kamano ahinya. Kaka isewinjo kuom paro mopogore opogore kowuok kuom jodak ma Kisumu Cleophas, ka bende giwacho ni sani ngima ma gidago en ngima ma itiyo to miyudo matin no endi chamo. Kikia ni kiny ibiro ru nade.
koro kwayo maduong' magi pedho e nyim jatend piny ne ng'iyo kaka onyalo loso ochumi ma Kenya odwok nengo piny ngima piny ahinya to eneno kaka onyalo duoko nengo mauta piny. Ka kamano kionge penjo taduoko ni e studio mondo wambe wadhi nyime kod luwo weche ma medo tucho e kaunti ni ma Kisumu ma ne wamedi kelo seche mag migago kagi kacha ngichwelo kod oimore. Cleophas Kandikoni. Aya, erokamano ya Millicent Adhiambo. Ito ber ka oni chope gwenge ma Kikomi kendo erokamano kuom kelonwa pach jopiny ka gintiere kar kanyo. Penjo pod thoth ahinya kata wuono mantie weche man penji mane kiyemo biro. Sani tamo weyi thuolo mondo idhi luw weche mamoko ma bende timore kaunti ma Kisumu. Nyakwara moge jwang'gi thoth ahinya mana kama wantie kar kanyo ni kapok akaw yweyo nitiere ote mamoko ma bende ang' akaw to sani nitie moro mana ng'at achiel mowacho kanyo ni Cynthia Nyango wacho ni bech mauta oidho marach. Wacho ni nyisna Ogutu ni pache ler sana though ni piny tek to pod wantiere gi geno. Mano alila. Erokamano ahinya. Ote gi tadwaro bang' kasekaw yweyo to anya mana somogi mana kalo na gin mana mag SMS mantiere kar ka kata kama nisekelogi wasom gi ng'wech John Sam Yogo wacho ni ochumi rach mang'ama dwa konyore nyaka wuogi e pinywa ni. Sirikal nofwenyo ni konyruok rudore e pinje maoko. Wacho ni koro passport ema koro med beche mondo jopiny kik yud konyruok. Wamakgi kanyo koro moge jwang'. Nitiere ote mamoko ma pod ang' abiro bang' yweyo makaw sani. Kik idhi mabor, chenro pod en mar mbaka oromo. Gweno nego bende iliero ne chiemo malo matin samo chiemo mondo kiko ocham uchafu man pinye. To chiemo no bakwadwa no lil. To nego bende gweno chamo chiemo maler. Kete manaka Ochopo samakoro Ramogi TV yango hike mar ariyo e yamo. To mae ok nyal timore kayonge kaka jayamawa. Chiel dwe mar 12 koro wachwake to mana maber to. The Garden Bondo John Junior Billy Ban biro choko budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo Kapio Junction Samachon. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand mondo bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 2978.
Aya nyakoromo ge jwang waseduogo mbako romo pod wantiere karka ka wadhi mana nyime nyakoromo ge jwang wang'e maber nakoni kacha ni ote ntiere karka mabende ang' wakaw thuolo mondo mi ang' asom wan gi CPA masi bende bang' ang'e ni ang' lerno mathoth kotenore kod pach jodak e kaunti ma Kisumu kod ote mamoko mapod ntiere karkae. Koro en thuolo mara mondo mi akawe ote meki mabende sibedo kacha ka ioro kawa mano mar Oduor Veronica ondike marabora. Aya kanyo koro ang' wane ane kaka ang' wanyalo ng'ade. Owacho ni I have an idea clear. Owacho kanyo ni I think someone should petition for lokruok mago mag wechego mag katiba kama bende oganda bende igocho. Owacho ni where the people who vote for a particular president or government are the ones who will submit and obey to the rules and policies that the government brings in. We are tired of suffering because of other people's mistakes. Owacho ni if you vote a corrupt clown, actually you should suffer the rules and policies. Only then shall we sense to know what we are voting. Actually, the president has become a bedbug sucking so deep into our blood with his taxes. Actually, all Kenyans are feeling the pinch. Kisungu kubwa madongo mang'eny. Owinje kanyo kako wache. Nyakoromo ge jwang. Ote machielo mantiere karkanyo Rolex Odhiambo wacho kaka pile 001 Mombasa kod Lamek Oluoch mano CEO wacho ni Oluoch sirkand Ruto choko osuru mamalo moloyo sirkande mosekalo since independence maka ok gitieko mibadhi and tribalism. Owacho ni to onge kama Kenya biro chomo kendo jo Kenya ema biro medo inyore nyaka oko. Erokamano nyako mote mari mano Rolex Odhiambo kane Mombasa 001. Ote machielo mayud ka mar SMS owacho kani Cleo sirkal maruto ni inyowa to pod wan kod pek mano mwaneno wago e kura. Owacho ni koro chuno wani nyaka wagwenyre. Erokamano kuom ote Pastor Henry Ayora mar Bogita ntiere chenro e ajo kama. Owacho ni pod wantiere karkae. Are we really citizens by birth? Owacho ni tunakaa watumwa. Tunalipa di usingizi. SMS naria deka uchelo nono. Cynthia Nyango bech maota maracho. Owacho ni Ruto bende onge gima jo Kenya. Owacho ni ote marien mana mar mos. Erokamano ahinya. Owacho ni moso Bernard Akoth kod babana John Lango. Erokamano Cynthia. Ote machielo mantie karaka Pauline ka wuok Kambare entiere chenro. Aya Owacho Clefa sani uchumi tek. Hakuna chenye wa Kenya wanaweza kula. Katelo bende otamo jogi duto mano Nyarambadi. Erokamano ahinya. Ote magi ochopo karka. Ng'eni weche thoth ahinya kochako gi sigana mano kelwa kod Kristo weno weche mag gope kaka ichudo kaka itiyo kod omenda e pachoka. Itiyo kod arietha mantiere ka onego bed ni rito e yo machalo nade e chenro mag dongruok ma ikete. Jopiny ma Kisumu bende ogolo pachgi masi. Iwacho ni uchumi medo mana bedo matek. Cleophas, uchumi medo bedo matek. To be pod kaka dhi mbele pod odhi medo bedo matek. Nikech gope ma wantiere godo to be pod wamedo. Sani eni winjo ka jatend jo budget committee wacho ni gobi ma wantiere godo nyalo chopo. Kech kano ng'iyo mokwongo ne 10.2 trillion. Sani eni odhi 10.5 trillion mano ende gope ma wantiere godo. And maeni iyudo kaka dola medo dhi malo e kaka gopwa timang'oa medore kata maunge mwatimang'o ma wakaw kendo. To be president osebedo ka wuotho oko kang'iyo ni ikonowa ni kong'iyo kaka jo Kenya nyalo timang'o nyalo konyore. Pod warito mondo wane anena ni to wuotho ne oko gono e jalupne no nyisowa no bonyisowa kaka wuotho ne oko nendo ang'a osekelo makonyo godang'o makodo godo Kenya ka. To gima serikand ni ok osebedo katimo maber en ni jok ma waluongo ni investors monego be ni kelo pesa
kagine kakele piny kaini mondo watim ang'o olos piny nikech ka ng'ato kelo pesa oketo industry kata ng'at mabiro riewe Kenya kaini okelo pesa to iyudo ka pesa nendo timo ang'owa itiyo godo e piny kae miyo japiny embe en mare moro mang' noyudi modhi ocham ma ng'ato moro gine michul go dang'o ichul go ushuru onge king'iyo kata kaka nyiche gi medo pesa michulo ang'owa michulo e game parks ma mzungu ang' ne oko biro ni boneno ang'owa biro neno lee gimedo matiende ni sani king'iyo tourist dhi Tanzania moloyo ang'owa biro Kenya kaini koro to wan to watiyo gi pesa ni we are marketing and branding Kenya to koro konchiel we atiyo gi pesa ni we are marketing and branding Kenya king'iyo policies moketi kocha chande ok nyal attract ang'owa ok nyal attract tourists yes riembo tourists so matiende ni pesa mwatiyo go ni dhi timo ang'owa dhi lal ok watim ang'o ok wayud returns kuome onego bed ni government departments tiyo kanyakla ming'iyo ni policy ni ka nikete unung'iyo ni odhi kelo nwang'o odhi medonu pesa ang'a odhi timo ang'o ang'a odhi timo odhi duoko ma watimo ni piny koso odhi timo ang'o koso odhi medo gope to pod wadhi chulo king'iyo president nowacho ni gidhi chulo Eurobond mbele kapok notimo ang'o kapok ochopo luongo ni early retirement to the tune of million $300 to koro ka wachule nomor kabisa an naparo ni kang'iyo to gimiluongo ni state of the nation address onego bed ni wacho gik misetimo nyaka chieng'no ok gik mwatimo ang'o mwaparo ni wadhi timo ber to ber ni kaka jatend piny onego bed nomiyo wa hope to hope momiyowa ni ben hope madhi bedo adieri nikech kopo ni ok ochopo ni ok wachulo tang'a dhi timore to kendo king'iyo sani ni japiny gima kendo dhi chako medo ni ngima dhi bedo matek nosewach ni school fees idhi tim ang'o idhi medi makoro kachakore January to be kata ng'ato kaka in nikech kata ot ka intiere tiyudo ka gimitiyo pesa mitiyo godo omedore nicho ok gimed ang'o ok gimedo school fees matiende ni ne giwene principals dang'o gini ni mondo tim ang'o oti gi pachgi kaka nyalore economy sani osebedo matek makadine ni ng'ato ok nyal tiyo gi pache nikech king'iyo kata kaka mo kata bando kaka nwatimo nwanyiewo an gima nyalo wacho ne jopiny ni pod ng'ato ka ng'ato kuma intiere ing'iyo ni gima wacho ni low hanging fruit ka in japur tipur mondo ikaw mari nie nikech chiemo kaka sewacho kae ni mbele ni chiemo to nyaka ji tim ang'o ji chiem kik wadwa ol pesa oko ni watimo ang'owa nikech gimitimo at a household level is a reflection ma gima timore at a national level kik wadwa ol pesa oko ni watimo ang'o ni wachamo mano endo nego bene serikal ochumi tok dhi bedo mayot nikech king'iyo kaka serikandni gidwa ni mondo gik mane giwacho ne ji mondo gitim ang'o gichiki nikech kaka jo-Kenya be gineno osechako wacho ni to kare manifesto mar UDA cha nolal kane nikech mane gima nonego be ni guide gima gitim ang'o gik ma gi implement no gisechako penjo ni to nolal nikech kaka sama ne giwacho ni ji ni gidhi timo kama gidwa ni mondo to gigo nyaka tim gi mana gang'o gi pesa pesa ma gimanyo nie en mana ni koro plan ma mondo chok godo pesa ni emiyudo katek king'iyo kata sani ni budget variations supplementary budget luwore nikech
king'iyo ni gimoro amora bei dhi malo. Ko mano bo asewacho ni budget ma Kenya kaeni mabe osewachga igni wan kaka jo kwano accountants wawachoga ni budget onego bed gimiluongo ni zero based budget. Nikech budget ma Kenya ka osebedo ka en gimiluongo ni incremental. Igo kaka ne in kanigo budget ma milion 10 department ni iga mokalo iga ne dhi mede gima me dhi mede okibi nyisowa ni en ni inflation kata their variations marang'o ma bech gik moko imedi ameda kama neno tiketo go budget mo oduoke piny giduoke ni okay 10 million mane dwaro ni waonge godo waduok ni godo 8 million kwase duoko ni go 8 million ni to 8 million ni bok bi mi godo te iyudo ka serikal miyo ji pesa samoro enyo ka departments wakowacho ni imi pesa tarik 26 dwe mar 6 to be ko kitiyo kode tibo wacho gimiluongo ni audit query gimomiyo nokitimo to be pesa ni noonge ok ni gine koro kaluwore dhi chuno emiyudo ka koro kelo gik mowacho ni wastages nikech komi pesa tarik 26 dwe mar 6 iloro iga giko iga mar serikal dhi chuni ni nyaka imany kumitimo kumitere pesa ni mane gima timore gi serikal emomiyo iyudo ka giko iga mar serikal dwe mar 6 ka gibo nyiewo kombe jo serikal yudo ka ni ania oko gitimo giwuotha kata gima koro gine training onge kuma gik ma wawacho ni watimo ang'owa wawite pesa ni kadine wachako ni ng'ato ka ng'ato department wach ni zero based budget iwacho ni magi gik madwaro mondo watim ang'o wadhi mbele magi gik madwaro koro kochopo mbalo kucho chonde tiwacho ni ma tok ang'owa ma tok ochuna ahinya wanyalo duoke. Aya erokamano ahinya mano CPA Masi mabende ang'ini ang' waduogo ire mondo miyo wach mare mogik otenore kod twak manogo kawuono mondo mi adhi e kaunti ma Migori. CPA Evans Ogutu sa ma wawang'wa kar kae kendo ang'e mabende ni gik mathoth nyameda lose nyalo bedo ni the plan mane oland kendo ne nomi pek ahinya e kinde mano oganda ikore ne yiero mano mar Kenya Kwanza wechego mag uchumi mane gidhi miyo pek plan obagogi koso chalo nade ka jo Kenya sani ywak kaka iwinjo ka ywak mawuok e kaunti ma Kisumu diwacho ang'o en daher mar winjo pak joma nie kaunti ma Migori kata kamano sigana pod thoth ma pod ntiere kar ka diwacho ang'o kachal koda ka wach mari mogik mana mi dakika 2 kende to atieki. Erokamano ahinya Cleo ing'eni sama dhano dhi e yiero ka ng'ato nigi paro gimogombo timo kopo ni oyudo nafas seche moko inyalo dhi mok iyud nafas seche moko iyudo nafas kiseyudo nafas koka reality chako bedo down on you ing'eyo ni gik manasingo gi adieri ka ji dhi e yiero idhi e yier iluongo ni migawo 6 ibiro yudo ka MCA moro osingo nyaka gik moko luwore gi tije MCA en osingo nyaka payo barabara osingo nyaka kunyo pi to kodhi kucho odhi yudo ni payo barabara gi kunyo pi ok en tije mago tije gavana kare en odhi mana yale od bura omiyo singo nyalo bedo mang'eny ne jopiny sama idwaro telo lakini sama koro telo chakore ibiro yudo ni reality koro pogore gi singo. Adwa wacho ni sirikal mar Kenya Kwanza kane gidonjo gimene gichaka pachgi kaka sirikal nyalo chako ni wachakuru gimiluongo ni bottom up economic transformation agenda mane gin gi pachgi kaka gidwa implement gi to nitiere gik makoro ka gichako bottom up economic transformation agenda ne pogore gi singo moko mane gisingo ndalo moko mag siasa. Mokwongo inyalo yudo kane giwacho ni awanyisu kendo wanuonu ni weche mag mafuta onge kaka gino osika gi weche mag pinje maoko to ka gidonjo ofis to giyudo ni weche maoko go e chuny wach e wach mar mafuta omiyo koro siasa koro pogore gi reality ofis koro iyudo ka koro idok chien e singo mane singa e siasa tiwacho ni bedo gi koro jok ma koro kendo chini lo ni economic advisors kori ichalo ng'ama koro ponde tok economic advisors ni mae kaka koro gini dwa tim opogore gi singo mag siasa
Omiyo kwa weyo chien mokwongo wanyalo kwa sirikal mar piny owacho. Ka wadwani wa save economy wa weche moko political wa weche moko ni sirikal moro cha emano timo kama sani gin weche 14 manyiso ni almost 25% of the time magisebede sirikal. Mano has the power to begin. Power to begin kuro wa sani kuro wadhi e power to continue. Onengo wabed ni the economic policies makuro wakao waseng'iyo offices gi waseng'iyo kaka sirikal ringo waseng'iyo kaka economy ringo. Gimora mora man wasingo ma ok timbre wabedo jadiri wawach ni ma is not realizable, ma is realizable. Kani tiere policies magisebedo ka gi implement to gigo medo mana hinyo jopiny. Adieri sani koro king'iye politically across the divide both Azimio or Kenya Kwanza koro kwa your opposition gi jok wacho gimora achiel. Gima giotemo wacho ni economy dhi marach. Kendo bro yudo kata ka legislatures ma align to Kenya Kwanza temo wacho ni adieri wach mar mafuta ni onego review mondo mi obed gimoro achiel manyalo konyo jo Kenya. Omiyo kade an machiegni gi president dak temo jiwe ni owinje it jok moko kata ka ok odwa winjo jok maboyo to winje jaka legislatures mondo mi onyise ni kama koro wakawo ni migawo mwakawo gi to gin gi migawo maber kendo ok gidhi konyo. Ok gidhi konyo economy. Erokamano. Watieko koro. The party is already economy ok ni maber ahinya. We must take up measures mwari engineer go mondo wadok back on track. Wachalo jok mapuro to wapuro puodho aro. Wawekeyo kama ni wapuro. Erokamano yamano CPA Evans Ogutu. Wacho ni gweng' ma uriri untie yo makare. Erokamano nya joma mantie county ma Migori. Wach mari mogik CPA Masi kotieko chenro makawuono weche mag uchumi. Klefazana wacho ni uchumi to pod dhi bedo matek kaka wang'iyo nikech king'iyo kata bech mafuta ma is a major economic driver pod king'iyo to oko chalni pod nikech wan waonge gi mafuta wa mwaloso. Koro en mana ni sirikal ni onego beni gimwa wacho ni gisebedo ka mitemo kaka broadening the tax base man wawacho mokwongo ni ji tete ne onego beni kelo. To king'iyo ni broadening the tax base ni ok gitim e yo malong'o. Nitie gik ma ok gitimang'o ok giyudi e yo malong'o. Nitie jok manondiki gi KRA manyien jok ma wuotho ni gini but giyudo ang'owa gi koro biashara timang'o loro nikech kaka gitimang'o gidil gi ji ne nyoro ne wabete makao mar extractive industries. Tiyudo ni Kenya ni gima mining and gas and petroleum kelo economy ni wacho ni 1.7% to the GDP. To king'iyo malong'o ambe nabedo surprise ni wan gi a lot of minerals Kenya kaini. To king'iyo apart from magi miyo multinationals magi consider ni mondo ogine ochul royalty. Matindo gini consider ni make illicit trade. Kwa hivyo ka ng'at ma kunyo gold Migori nikech en mare government oko recognize dhi timang'a ong'ado border odhi ouso gire ni Tanzania. Government ni kane gine maber to nengo beni nikech in kibiro uso ng'ato biro kawi in gi gold to otimang'owa okaw ouso ni iuso ne tana achiel 3,000 tana achiel ni en odhi use. Ko magi gik mwawacho ni government ni onego beni keto gik moko in place mondo industries manufacturing value addition kaka in japiny ikawa nena ni to inang'o itimo as you are contributing factor to the economy but the government onego beni ketonwa enabling environment for this. Thank you. Erokamano Masi Ong'onge kendo yudo thuolo mar biro studio mar okinyi makawuono. Nyaparo mwedi wanga wantie bedegi CPA Evans Ogutu mane makelo e giko ilo nyawado Joyce Gisharon nyinga Cleophas Oluoch jagi supu kanya kwar mokeo nyaka chisango Riti Masani meneno Ramogi TV.